Thuolo machielo kendo nyako Ramogi moro ok ni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo Ramogi TV. Odhiambo ma kawuono, odhiambo ma jaber ka wageno ni intie kare. En tarik 13 nyako Ramogi dwe no mar adek higa 2023 kwae koni mathoth odhiambo ma kawuono korewo koda kawito oko buche mane en jatend migawo mar arita kwe pacho ka Fred Matiang'i bende koro wit buche oko gi ogai mar jamin buche Nudin Haji wacho ni onge neno manopedh koda obila mag okwach kich kata DCI mane tudo Matiang'i achiel kachiel kod seyo moko manobi kuome ewi weche motenore kod monj manotime dalane ma Karen dwe mar 2 tarik 8 kod weche mamoko bende wacho ni osebedo kaluwore kod okil mare Danstan Omari. Wami kuku mar wachno mane chendo mar OIMORE nyako Ramogi kae to gi moko kamoting'o duol mang'iyo ratiro ma oganda ka bende giwacho ni sani en dweche 6 nyaka ne tend Kenya Kwanza ka hotelo mapacho kata kamano gigo bende ne gichiko oganda jo Kenya ne gibro timo ng'enygi pok otimbati. To maduong' ahinya manitiere kuom duol ni giwacho ni chal gima piny owacho koseriere tere gi weche mag chike mag omenda manyiso ni atamalo 30 winjo ketenge ne weche mag dongruok kata malo 70 itayo godo tije mag apisi. Chal gima gineno ka piny owacho ni odiyo omenda mitero ne chenro mag dongruok mamulo ngima japiny. Mago to gima thoth nyako Ramogi mane chenro mar OIMORE to mokwongo wang'iye thuond weche. Na hatujui tunaelekea wapi. Hakuna kitu tunafanya saa hizi ni kutoroka tu. Kama Kindiki ameshindwa na kazi, basi sisi afute hii RDU atuandike sisi warani kazi. Jopinyo osechako dare gwenge ma sirikal nyogolo chik ni kik yudie ng'ato ekinde apedha mag manyo jonjore gi jokuo jamni no thrift. Nonro mar migawo mar thietho yango county ma Homa Bay kaka mano ma otelo e landruok mar nyaldie ma Kaluo. We've been able to secure the release of the 51 fishermen. Jolupo 51 we thuolo bang' meko gi obila ma Uganda e chula maremba yedhi moko to pod ogeng'negi. Warwaki ni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba weche manyien mag OIMORE chakore sani jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyako Ramogi be thuolo matudi kodwa 2 3 6 no ka bende wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook live wantiere YouTube bende wantiere live YouTube kanyo ka to gi Twitter nyiswa pachi kotendo gi magi mwai koni e chendo ni mar OIMORE odhiambo ma kawuono. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Nyinga en George Bati. Nyako Ramogi kawacho koyro ni moko kuom jopiny e nyandwat mar Hoho mar Okak osechako dar bang' jatend migawo mar arita Ngire Kithure Kindiki chiwo seche 24 mondo miji modak e rogo maichichni gin jonjore kata michichni jonjore opong'nde mondo wuog kuondego mondo chiw thuolo ne apedha ma itimo kod piny owacho. Jodak go bende koro kwa piny owacho nyako Ramogi mondo rangra tich gine mar gidar to onge kama ginyalo dhiye. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. E gweng' malonge wan maidore Samburu ma Imbo, warado gi jodak mong'wono wuoth kendo gidar kod piende magi e kaka lorruok kod chik manyogol kod jatend arita kwe Professor Kithure Kindiki. The public is hereby ordered to vacate immediately from the following areas and coordinates, and this must be done immediately. Minutingo nyithindgi, gwen kod diek, sanduge kod mwandu mamoko, majok man kod nyalo, to dirore apiko kendo giriore kod sa, e kapok mirim sirikal, olwar kuomgi. Giyuak ni sirikal ojwang'ogi, kendo dar to gidar, to kata kama gidhiye ok giyango. Leo Samburu West mguu ni ponye. Na hatujui tunaelekea wapi. Hakuna kitu tunafanya saa hizi ni kutoroka tu. Kama Kindiki ameshindwa na kazi, basi sisi afute hii RDU atuandike sisi warani kazi. Mimi anabeba mtoto na vitu yangu anaama saa hizi. Naenda tu kwa sijui mahali anaenda na juu ya serikali na Pokot pamoja. Na sisi unataka na kitu sote, unabeba mtoto, na kitu unabeba sasa kuenda bagina juu mahali unaenda. Lechiro Lepario en jadak malonge wan wacho ni pache dang'ni kendo kamosoe wiye kod familia otame e kata obedo ni matimore mar kelo resruok ni oganda e kendo kik nege kaka jok manyayo maundu e kinde mapisas magarita kwe medo kasa pedha ne jonjore. Unaona watu wametoroka kabisa, na sababu kuu ambayo inafanya watoroke ni
hii incident ambayo ilifanyika jana. Running from homes because of insecurity. Kit kaka jodak dang ni kagidar, nyisa dier ni piny owacho osechako tielo mar ariyo mar seto kweth njore mobuto kunde kaka Samburu, Turkana kod Pokot ma Imbo. Wale ambao mmekutana nao kidogo ni wale ambao wamekuja kuchukua vitu yao. Kwa hivyo kutoka leo hakuna mtu anaishi Longewan, hakuna mtu anaishi Lolmolok. Matimore kinde ma jodak maburat ni kod luoro bang' ji ariyo negi kod jonjore kinde ma negi lago chechgi pap mamlango ward maburat county ma Isiolo. Leo tumepotesha watu wawili na ngamia imeenda. Sisi tunataka kuomba serikali na tumeomba kila siku, tunalilia serikali na tunaona hakuna hatua inachukuliwa. Sisi tunataka upande ya Oldonyiro ward na upande ya Samburu East iweke operation inatembea. Luoro podo mako counties malai Kipya, Samburu kama gikoni jonjore muomo kendo donjo Oldonyiro county ma Isiolo kod Jamni. Ngamia imeenda na watoto wamebaki yatima. Mali imeenda, baba ameenda. Watoto wataenda wapi? Na watoto kwa university na wako secondaries watasomeshwa na nini? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi mbele nyako Ramogi bati wadhi mos kendo koro wang'ie wach sigana mar ariyo. Wadang'ie sigana motelo kod weche mag mani wacho motelo jatend migawo machon mar arita kwe ma pacho ka Fred Matiang'i mabende weche osebedo kaluoro maka kod kacha. Lidia inyalo nyiso ni gin mage makawuono ni diponi otucho manyien ma nyalo miye buonjo bang' bedo ka samoro wuotho kong'iyo ng'e ng'eni ng'at milao samoro wuotho tiparo kata katin ma kendi paro ni ng'ato tie manyono bang'i kata nen mana samoro kata ubedo ni nen mano yie malao paka to nyaka samoro paka ng'e ringni yie lae. Nyakora Mugajwang' mana en jatend arita kwe pachoka Dr. Fred Matiang'i oyudo fungruok bang' ogai mar jomin buche Nudin Haji golo chik ni lor fainde mag bura manyocha iluwego. Matimore bang' apisi mar jamin buche wacho ni neno ma ochwal gi obila mag okwach kich DCI okoromo kendo ok nyal miyo chwal bura no edo. En bura manochakore bang' weche moko wuok ni obila nomonjo dala mane en jatend migawo mar arita ma pachoka Fred Matiang'i tarik 8 dwe mar 2 higani. Wach manomiyo obila ochako luwo ndach jatelono. Dwe mar 2 tarik 19 Matiang'i nowuok e pachoka kadhi e piny Ingresa, gino mane piny owacho chechgo ni chal ka gima nopondo wuok e pachoka. Bang' winjo ni obila ne luwo ndache kutenre kod monj mane iliekono, eka bang'e noyangore nodhi e wuodhe ne owuon e piny Ingresa. Bang' jumbe 2 jatelo noduoge pachoka kowuok e piny Ingresa kama noromne gi familia mare alap mar ndeke ma JKA. Bang' chope pachoka, Matiang'i nyocho chope log tich mar obila mag okwach kich DCI mondo me dadhoge kaluwore gi wach mane liekore ni obila nomonjo dalane. Wach matendo obila no kwedo kendo oseo Matiang'i kuom hango ne obila ka omieno gi chilo. Liekore ni bang' dayo dhoge ka DCI, jotelo moko kod jodongo maya e dhoda Bagusi osebedo katimo romo gi jodito mag sirikal mar timo theke wi wachno. Gikone to boke manowuok e apisi mar ogai ma jomin buche olero ni bura no koro lor kendo onge okang' moramora mibiro kaune Matiang'i kaka ne okwach kich dwaro. Jomin buche wacho ni onge neno moromo mako bura ni Matiang'i kata okil mare Danstan Omari e weche ma itudo gigo mag wacho weche ma miriambo kendo temo kelo thuye. Lidia koro wasuda ne kendo wang'i motendo kod kaka imenyo piny owacho mar Kenya Kwanza bende migepe mopogore kuting'o ma bende kendo ne ratiro mag oganda. Bende wacho kanyo ni ka ose nyaka sechegi ose dweche 6 osekadho nyaka ne riwruok mar Kenya Kwanza ka utelo ma pachoka kata kamano oganda pod ywak bate momineno ka kata ng'anyo moko item bagi gi Azimio ka giwacho ni pek mar ngima pod medo mero oganda jo Kenya. Duol ma ochune kedo ne ratiro mar oganda Kenya Human Rights Commission kata KHRC wacho ni teko ni kuom japiny kaluwore kod dwaro mar chik kendo teko ni gin godo mar nyiso jotelo mane gimiyo teko gimujo bed ni gitimo ga nyaka gineno ka weche ok dhi maber ahinya kata gimoro nitiere madiyogi. Bende duol ni bati ochiwo yore gambende koro nyaka giwacho ni piny owacho nyaka ketie tim maneno ni gigolo sigo makoro turo oganda jo Kenya kendo gimiyo jo Kenya yot ahinya kaluwore gi singo bende ne gisingo ne oganda jo Kenya. Kuom mano ka giwacho ni lidada ni mondo mi wanyise ni kwa Ramogi moko kuom gik ma duol ma iluongo ni KHRC kata Kenya Human Rights Commission
temo yango kaluwore kod dweche auchiel mag piny owacho mar Kenya Kwanza ewi weche mopogore opogore. Nyakora mogi ka wang'iyo ka nitiere gik ma duol ma ochung' ne weche mag kedo ne ratiro mar oganda Kenya Human Rights Commission wacho kotenre kod gik ma Kenya Kwanza owinjo bed ne timo. Dweche auchiel nyaka ne piny Kenya yud telo manyien motel gi kod William Ruto. Nitiere weche mowacho kaka sirikal tiyo ne nyaka non kaka Kenya Kwanza tiyo chakre ne gidonje telo. Maendi kaluwore kod weche mosebedo kaliekore ni nitiere moko kuom oganda kata jotelo mantiere sirikal ma wacho ni jo Kenya moko diyo gi penjo mathoth ahinya gi sani to gin mana gi ndalo manok kende nyaka ne gikaw telo. Mane momiyo Kenya Human Rights Commission wacho ni nyaka non kaka Kenya Kwanza tiyo chakre ne gidonje telo. Mae mabiro nyiso to bende gisebedo ka giluwo chike mane oketi kata chike moketi gi katiba kata gik mane gisingo. Bende giwacho ni siasa kod pek mar ngima nyiso ni Kenya ok dhi maber ma kaluwore kod dweche manok ma Kenya Kwanza osebedo telo. Kama dhi nyime Nyakora Mogi wang'iyo kendo mamoko bende ma KHRC neno ni Kenya Kwanza dhi ataro mag chike mag omenda ma 2012 ma kaluwore kod kaka gisebedo ka gitiyo go omenda gi pok ma gisebedo ka giketo ne tayo tije mag piny owacho kaachiel kod mago mag dongruok madhi ne piny kata jopiny. Ka wang'iyo ka Nyakora Mogi nyaka ket nyong'ong ne piny ne sirikal kapok weche okethore. Wacho ni nyaka gi sani nyaka ket nyong'ong gi jopiny ne sirikal kapok weche odhi marach. Ma kaluwore kod wach ma giwacho ni ging'iyo ndalo gi chaka gima piny Kenya ok oriere tira ahinya. Nitiere gik moko mapok ochopi kod piny owacho mar Kenya Kwanza nyaka ne gidonje telo. Nyakora Mogi ka wadhi nyime kod weche ma ogol kod duol ma ochung' ne kedo ne ratich oganda KHRC. Giwacho ni ging'iyo kaka tayo sirikal kod kaka piny owacho tiyo kod omenda. Kuom dweche auchiel giwacho ni sirikal oketo omenda mathoth e tayo tije mag apis kar chopo singo mane giketo ne oganda jo Kenya. Nyiso ni kinde mag kampen ne ginyiso oganda jo Kenya ni ka umiyo watelo to wabiro timo 1, 2, 3. To koro sani king'iyo weche oketi ahinya ma ino kete ahinya e weche mag tayo apisi kaka nye mipogo ne omenda mathoth. Bende giwacho ni migepe ne otiyo kod bilion 3 e kind dwe mar 11 higa mokalo kod dwe mar 1 mar higa ni. Dweche 3 Nyakora Mogi iwacho ni e dweche 3 go dwe mar 11, 12 gi dwe mar 1 bilion 3 ne osetigo gi bede migepe mopogore opogore mag piny Kenya. Mae nyiso ni nitiere kaka ne oriwruok gi tiyo go omenda ka bende thoth giwacho ni tiyo godo e yore mag keto kare chenro mag apisi. Lidia magi gin weche ma owachi kod duol mochung' ne kedo ne ratiro mar oganda jo Kenya kendo giwacho ni kuom ma nyiso ni piny owacho ni nyaka koro keti aketa ratil mar ng'iyeni to oyiengore kama chalo nade ka opim kaka tiyo gi apisi kod gik miketo ne jopiny. Batipane magitimo isia bende koro oganda kech nege pacho kata inono kanyo ka sirikal oketo omenda mathoth e tayo tije apisi kar mondo chop singo mane iketo ne oganda jo Kenya. Ndalo chani nyalo winjo kane wacho ni wabro kawo bilion 50 wamiyo kijana, wakawo bilion moko 60 kata 100 wamiyo mine gi kijende osebedo koketo wangi mondo ging'iye pes mano ochikgi to mano mane osikgi mar Hustler Fund be koro chuno ni nyaka many kaka duoko kata wandi ofel kata wandi odhi maber. Kora pone gini ka bende oganda jo Kenya pod oketo wangi dweche auchiel nyaka ne tenda Kenya Kwanza ka utele pachuka pod ging'iyo ka bende idhi mbek ne gi ngima mana kaka no sing ne gi ka be ni inyalo paro ka gidhi e limbe mag lamo jotelo ariyo mano jatend piny Kenya gi jalupne gi thoro wacho ni miwa uru thuolo. Nwayudo ka Kenya ne en gima ne onge gimore iye. Nwayudo ka kiro ne ni nono. Koro gitemo mondo gitem nyiso jo Kenya ni ore aoya. Samoro bati giwacho ni ngoja timo nadadecha. Kelo lokri marich. Hai. Koro miyo kaka wacho no Lydia abro nyisi wach moro bang'e ka watiyo. Wadhi ane nyime kaluwore kod gik ma report mogol kod duol mochung' ne kedo ne ratiro mar oganda ni. Kaka sirikal tiyo kod omenda pod wan kanya. Apisi mar jalup jatend piny ne otiyo kod omenda maromo milion 880 ma 0.88 kata bilion 0.88 e tayo tijene e thuolo machal kod mane migepe otiyo gi bilion 3 cha. Nyiso ni kintari dwe mar 11 higa mokalo gi dwe mar 1 higa ni apisi mar jalup jatend piny Kenya notiyo gi milion 880 e tayo tijene mag apisi. Ma nyiso ni sirikal dhi ataro mar kidieny mar
201 kare mar D mar chike ewi tiyo kod omenda mag jopiny. Wacho ni omenda mathoth winjo bed ni keto ne dongruok kata winjo bed ni omenda moko ipogo ne dongruok. To ka ong'i kaka ne piny owacho tiyo kuom chakre ne gi kawo telo nyaka dwe mar achiel higa ni, ne gineno ka chal ka gima piny owacho nodwa bedo gi rikni e tiyo kod omenda ka odok mana e kuonde mag apisi. Weche mamoko bende nyaka Ramogi. Nitiere dwaro mar chik kaluwore kod chike mag omenda kod kaka itiyo kod omenda mag jopiny ni 70% winjo bed ni dhi ne tayo tije mopogore opogore mag apisi ma oting'o kod chudo mag osach jotich piny owacho, balang' mopogore opogore, teko mag mauta ma nyamburko ringo godo kod gik mathoth mayudore apisi mag jotelo gi, ng'iyo otese mag ndiko, ng'iyo kuonde minyalo goye barupe chapa kaachiel kod chulo jotije duto matimo tijni. Winjo bed ni kawo 70% mag pok mar omenda mag bajet. To 30% kaluwore kod chike mag piny Kenya, ahinya to mago magayo weche mag omenda, winjo bed ni dhi e gima mulo japiny miluongo ni dongruok mar japiny. Kata kamano, chik dwaro ni 30% mar bajet oket ne dongruok kata 70% tiyo tije sirikal, mana kaka asenyisino. Ei bajet ma 2022 nyaka 2023 marumo e dwe mar 6 mar higani, oketne kata noketne $3.3 trillion. E $3.3 trillion nyaka Ramogi, ka wang'iyogi wayudo ni e omenda no 88% oket tenge ne tayo tije mag apis, kata 12% kende ema oket ne dongruok mag jopiny. Nyiso nang'o? 88% cha okalo 70% winjo bed ni dhi ne tije mag apisi gi 18%. Mano king'iyo kaluwore kod lipod nyiso ni piny owacho oseketho chike mag omenda. 12% ni piny ni 30% cha gi 18% nyaka Ramogi. Ma nyiso nang'o? Nyiso ni piny owacho ketho chikni kaluwore kod ni giketo omenda matin ne chenro mag dongruok mowinjo bed ni dhi ne jopiny. Ma dhi ataro mar 30% kod 70% mar tiyo kod omenda. Nyaka Ramogi, kama dhi nyime kendo wang'iyane mamoro ma bende owach ka kotenore kod lipodni, giwuoyo e weche mag chuogo apise mamoko. Apise gi nyaka Ramogi oting'o apise ma onge kidieny mar chike ma pacho kata kamano chuogi e bwo telo ni nyaka ne gibiye e telo. Chuogo lemo mar CAS, ma lemo mar jolup jotend migepe, entie kata kamano kaluwore kod kaka ne oyalo bura, nowach ni lemo ni noko winjo bed ni bedo. Bang'e ochako wach ni en lemo mopuodhi kendo winjo bed ni obedo. Ma en lemo mabiro dwaro apisi, obiro dwaro jotiji apisi, obiro dwaro nyamburko kaachiel kod weche mamoko mathoth mariembe apisi mag piny owacho. Kanyo ibiro dwaro ni mondo mi med omenda madhi ka, kendo ka iwacho ni kelo pek ne jakenya. Apisi mar jaod jalup jatend piny kod jaod jatend jotend migepe kelo pek ne oganda jo Kenya. Gin apise ma ok osebedo ka nitiere e chike mar piny Kenya. To kaluwore kod piny owacho mar Kenya Kwanza, nochuogi apise moko ma bende ji osebedo godo gi ng'ur. Ni tang'o momiyo ikelo apise ma kamagi. Lydia, en wach ma bende osebedo ka kelo ng'ur ma kagi kacha ni ang'o mochuno apise gi dwa timo ang'o ne japiny. To ber mane ma gidhi kelo ne japiny ma ka gibetie to dhi bedo maber, ma ka ok gibetie to japiny dhi hinyore. En penjo ma ji osebedo ka penjore, kinyalo winjo kata seche ma fwambo weche ma ka kod kacha yudo ka ng'ur nitie ma ka kod kacha. En kinde mangima tek. Bati bende do ka thoth oganda penjore into seche miyiero ji lemo mag CAS, ne nitiere joma ni dendo ni mama mboga duoki chien e yiero ndalo mag campaigns, kane bende kore tema moro oganda mondo mi oket kura kamoro. Ni thoro nyisgi ni mama mboga ma en sirikandu, ja pikipiki ma en sirikandu, kijende ma en sirikandu. To kiduoge ng'iyo e got harubin maler kendo king'iyo jogo ma bende koro yudo kombe mag CAS, yudo ka oganda ywak, giwacho ni kare ng'ane gi ng'ane tinde gin mama mboga. Koro dhiero gi nono nyiso ni ok singo mano omigi pok ochopo kare nyaka seki. Dweche 6 bang' atend Kenya Kwanza ka otelo mathurka, bende nyalo paro kaka ni wacho ni nitiere apise osebedo kichuogo. Negi singo ni ma en sirikal mabiro luwo chike ma pacho ka. Be gima koro wacho ni gisegore e piny kendo ok gichopo kare singo mane gisingo. Ni wan to wabiro mana tayo piny Kenya kaluwore gi chike ma pacho ka. To koro king'iyo nitiere apise ma bende ijuogo, tiyo kod omenda bende tiyo kod omenda ni e yore ma ok owinjore, yore ma bende gin tok chik. Koro bati iwacho ga ni kusema na kutenda, kata kamano ok ane kotimore kanyo. Anyalo paro ni samoro dipo ni magi jok mabiro chung' ne mama mboga kopo ni omigi lewono, emomiyo samoro
na no ywak mar mamboga gene mbui kuonde gende ko gipenjo kanyo ni to mabe jaboda boda to mabe mamboga koro girito mondo ging'iya mamboga. Aparo ni chieng' mana gineno mamboga ne chieng' mana hotel kode kane dhi som manifesto kanye manogi keto kwa chakwa nene keto manifesto ma lugo nango duondo mamboga ni manifesto wagino ni manifesto ni biro tim kaka dwaro nyakora Mogi. Wadhi nyime kod mamoko bende kaluwore kod ywak ni apise gi dhi kelo pek ne jachulo osuru ma en ja Kenya. Wacho ni ma miyo jo Kenya iketo kod chudo mamalo mag osuru. Nyakora Mogi ma kaluwore kod lemo mano wacho ni ochuogi ma ne oketie katiba kata pend chik mar piny Kenya. Omenda ma itiyo godo e apise gi inyalo med ne counties mondo mi ores jopiny. Duol mochung' ne kedo ne ratich oganda KHRC temo wacho ni ponono ni apise gi onge ber ma gidhi kelo ne achiel kachiel ne jopiny. To piny owacho ma counties noseketi ka mondo mi ochop dwaro mar jopiny e kor gwenge. De ber ka omenda midhi tago da apise gi olwes bath gi moro opogne county ka county samoro kaluwore kod dwaro margi mondo mi gidhi gichop godo dwaro mar jopiny ka gires jopiny. KHRC bende wacho ni ok gimor nyaka sani kaka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny. Nyakora Mogi kawadhi nyime kendo wang'iyo koro weche ma otenore kod gik ma KHCR wacho ni dwarore ni nyaka tim. Gini bende giwacho ni ka koro chopo mondo mi piny Kenya oriere makare mondo wang'e ni telo mar Kenya Kwanza dhi nyime gi chopo singo mag pend chik mane gichamo maka giwacho ni gibiro rito magi nyaka tim. Buch jotend migepe nyaka lo chike mapuodho kaka itiyo kod mwandu mag jopiny. Buch jotend migepe gi oting'o kod ka apisi mar jatend piny Kenya, apis jalupne, apis jatend jotend migepe kaachiel kod migepe mag piny owacho. Mano koriw ma dho ngere dendo ni executive. Kopogore gi mano bende od bura kokale committee mar Public Accounts Committee nyiso ni committee mochung' ne ng'iyo kaka itiyo kod omenda kaachiel kod mwandu mag jopiny PAC nyaka ket nyong'ong ne kaka itiyo kod omenda mag jopiny. Ka ok gideo ni samoro jakom margi kata thoth gi nosiro piny owacho matiyo sani nyaka giket nyong'ong mar ng'eyo ni owinjo bed ni itiyo gi omenda jopiny kaka chik dwaro. Nyakora Mogi kawadhi kendo gima nyaka tim kaluwore kod KHRC en ni apisi mar janon buge mar omenda mar piny owacho ma iluongo ni Auditor General nyaka non weche ma ogol kod apisi mar jaga budget miluongo ni Controller of Budget. Kopo ni apisi mar jaga budget wacho ni nitiere chich moro ni omenda ni nokwato koti kod yo makare. Apisi mar janon omenda buge omenda mag piny owacho miluongo ni Auditor General nyaka non malong'o mang'e ni adieri owuok e yo makare. Kopogore gi mano bende makore wach mogik en ni jopiny e weg teko kendo owinjo gi kwa joma ne gimiyo telo mondo ket ngima obed mayot. Mae wach maduong' Nyakwara Mogi manitiere kane kuom gigo duto te teko pod duok ne japiny kaluwore gi chike mag piny Kenya kendo nyaka gi kwa ka ginyiso jogo mane gimiyo telo ni keturu ngima obed mayot. Lydia, mano e kaka duol mochung' ne kedo ne ratiro mar oganda Kenya Human Rights Commission wuoyo kotenre kod weche mag nonro magitimo no gigi mag degier mondo mi tim piny owacho. But yaro kaka giluongo ni pamoja tutete haki giduto gidwaro mondo ging'ira tich ni ratich oganda oloto. Koro penjo maduong' en ni ywak gi itene gi ng'a kama en tend piny to tend piny timo kaka timo no. Ka bende wenjo ko tiyo kanyo ka giwacho ni jopiny ne giteko. Ng'ato ni kacha penjo ni to teko mane maen go kaka to nyalo chiyo to gimo chamo onge. Teko ni yakanye. To re teko maen go kanya ka gidhi ndara to be ka gidhi ndara tiyudo ka samoro bimoso gi gitia gas kata iro malungo wang'. Gin weche ma bende bet pek matin. Aparo ni teko momi jopiny ni en uting'o nyaka duondgi. Ka ng'ato ting'o duonde mawacho ni mae gima daher mondo mi tim. Inyalo time yore mang'eny, inyalo time kokalo andika ma ichwalo ne od bura ka giwacho ni ma mowinjo bed ni wakwayo ni utim kaka jok mano miyo thuolo mondo uchop udhi uchung'nwa e kidienje mopogore opogore mag neno ni chieng' moro achiel kata gie sani chenro mag loko ngima ochakore kendo waneno ka odhi maber. Kora mgajwang mano mana nonro mano mar duol makeo na tiro mar oganda ka bende gitemo nono dweche auchiel nyaka ne Kenya Kwanza ka utelo mathurka gisetayo piny Kenya nade mano e chala mar weche. Wadhi ani nyime Lydia kendo koro wang'e ni weche motenore koda
dwaro mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kagiwacho ni winjo bed ni oganda jo Kenya koro ni nyiso serikal gima winjo bed ni itimonegi. Nyakora mgajwang jotenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance no dhi nyime gi romo magi gi jopiny kaka wuono gitimo limbe county ma Kilifi. Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Jeremia Kioni e kind jotelo mamoko ne jobago romo gi jopiny Mtwapa. Jotelo go mako chung' motegno ni gibiro dhi nyime gi chenro magi mag sundo serikal mondo mi ofuong nengo ngima. Kweth Azimio singo chopo kare singo mar ng'anyo nyaka e kar jot ma jatend piny Kenya chieng' tarik 20 dwe. Jamani tualia, twasononeka. Jamaa wamekiuka ile ahadi walipatia wananchi. Hiyo ndio sababu tumesema ya kwamba sisi tunataka ile ushindi wetu irudishwe. Maono yetu na tuandamane. Na siku ikifika, hata hiyo Ikulu ni pesa yetu imejenga. Tukitaka kuitembelea, tutaitembelea. Tunaomba polisi wawe wangwana kama hao polisi. Wafanye escort. Na wawache wananchi wafanye ile katiba imewapatia nguvu ya kufanya nini? Ya kufanya. Walikuwa wamekubaliana kwamba Kenya hii uwe Mdigo, uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo, uwe Mkamba, lazima tukeenda na ile kitu nasema one man, one vote, one sharing. Hebu tuseme pamoja. One man, one vote, one sharing. Tarehe 20. Tarehe 20. Thubutu kusubua wa Kenya wanapoandamana kwa njia amani. ICC bado inafanya nini? Inakugoja. Na sisi tumekuja kutafuta ng'ombe yetu ambayo iliibiwa. Ni kuiba ni nyume ya sheria. Sasa hao walifunja sheria kuiba. Na sisi tunatafuta ng'ombe yetu kisheria. Sasa nani amekosa? Ni sisi hao. Na sasa sisi tukitafuta ng'ombe yetu wanasema ati baba anataka handshake. Nataka kuona wale hawataki handshake. Wale hawataki handshake. Wati iwinjo ka ng'ombe bendo lal. Weche thoth sai matin nyakwa Ramogi. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya gwenge mopogore opogore e pacho kani udhi nyime kod ng'anyo margi ka giseyo piny owacho kuom pek mar ngima kod midhiero mamoko ma okwako Kenya. Kaunti man Migori nyakora mgajwang ng'anyo ma kamano no bagi ka bang'e to winjruok obedo mar chunge nyaka tich abich kaluwore gi romo mar Elreb machakore kiny. Jojuma miyowa ler mar wachni. Ng'anyo ni mani obagi counties mopogore opogore ma oting'o county ni ma Migori kod county no ma Nyandarua kod joherego mag Azimio la Umoja ma bende ywago pek mar ngima obiro mana bang' ndalo machuo bang' riwruogno mar siasa mar Azimio la Umoja ne kwayo joheragi mondo koro wuog oko kendo donje ng'anyo nyaka koro chieng' piny owacho chop dwaro margi. Okwanyal bedo kech e piny ma wan wawegi wane mwaloso piny monywolwa tinyalo sandwa mwan kech. Hatutaki maskari, tunajilinda wenyewe. Tumeumia sana. In fact tangu Ruto achukue hii kiti uongozi ya president maumivu ndio imekuwa mengi. Mheshimiwa Ruto alisema akiweka Biblia chini unga inaanguka, gasi inaanguka, petroli inaanguka. Lakini baada ya siku 100 kuisha akasema apewe mwaka moja. Kwa hivyo tumeona hii serikali ni serikali ya vitandawili. Chenrogo mag wuoth ka achiel kod ohala ne ombemore piny e bombe mopogore opogore karwe kod ng'anyo ni. Aliahidi ati akikaria kiti kila kitu itashuka. Saa hizi hakuna kitu inashuka, ili hali inapanda. Tumeumia kabisa kama Wakenya. Yeye alisema gasi itaanguka. Swali langu ni gasi ikishuka tutaekelea maji tupea watoto wakunywa ama tutapika nini? Nyakakarango wauoke ndo mato manachakruok wabiro State House nikech wan jo Migoro kwa luor. Joherego mag Azimio ne oramo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chieng' piny owacho chop dwaro margi. Sasa tumeanza maandamano rasmi chini ya kiongozi wetu Honorable Raila Odinga. Tunafanya maandamano Nyandarua kaunti yote mzima
mpaka serikali isikize mambo yale mwananchi anataka itimie. Bang' bedo kod ng'anyo odiechieng' ma kawuono, joerago mag Azimio la Umoja e kaunti ni ma Migori ka otel kod jotelo e duombono mar ODM ne olando ni koro gichungo ng'anyoni nyaka tarik 17 mar dweni mondo gichiw thuolo ne romo mar kaunti 14 e bor riwruokno ma ong'ere kaka Lake Region Economic Block machakore kaunti ma Migori odiechieng' makiny. Pana marwa Dr. Chila yako en gi welo nyaka wamiye nafas mondo wende obi mondo mi owuo gi wende yo maber. Wan gi welo mabiro. This is an opportunity mabiro kama na dichiel. Next year pod obro dhi kama chielo. Muwa winjore ni wada hold on sani mondo wende obi. Adier ni kaka jo Migori wasebedo winjruok. Wasebedo winjruok ni chenro mar maandamano maluwore gi chenro ma wan go mar dongruok ma Migori. Adwa kwayo yawa ma nitiere i Migori County ma koro ong'anyo ni mondo ging'any gi kwe ka ging'eyo ni ng'anyo en ratiro mar ji duto to mana ka en ng'anyo motim gi kwe ma ok nyal chwanyo ji ma ok nyal chwanyo ng'ata ng'ata. Kwa mfano nitiere ng'ato manyalo bedo gi jatuo e osuptal tidino barabara kaka neno jomoko dino barabara. Jatuo no nyalo bedo in, onyalo bedo watni, onyalo bedo ng'ata ng'ata. Joeragi mag Azimio e kaunti ma Migori kata kamano ramo ne bang' tieko romo machal kod mae to gibodho nyime kod ng'anyo margi. Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi nitiere sigana mar nidwaro ng'ama nyalo kawo okot to kete ng'ut paka. But to wach sava osebedo matek wang' ne jo Migori owuok gin ma gibiro yawo sava Nairobi tarik 20. Kendo wacho ni obiro State House yawo sava. Koro chal ni odhi keto kote ng'ut paka gima kata jatend piny wacho ni en wach sava okia odhi openjo IEBC. Ne wacho ni sava zitiere kuonde mane ji ogoyo ombulu. Koro ka ng'ato nogo ombulu machiegni tisen mar go ombulu e gweng' kanyo to gidhi adhiya kanyo to ging'e ne go ombulu ji adi to giyawo sava gi kanyo. Mano gima jatend piny osebedo ka wacho. Koro jo manyien jo Migori biro yawo sava koro ikru mati. Haya. Wadhi mbele nyakuram gajwang' gi weche manyien. Wang'ene motenre kod weche mar limbe moro notimore ka jatend piny Kenya William Ruto oromo kod moko kuom jotelo mag gi josiasa mawuok e gwenge mag Luo Nyanza. Romono manotimore kar jot ma jatend piny e bure Nairobi ne mano ma irango kaka mar tego winjruok mare gi tend Kaluo kod oganda Joluo. Ma ok tin ne josiasa kod jotelo 30 nochopo e romono kanyo ting'o Odoyo Owidi manyocha ne omi lemo mar jakom board matayo chenro mag dongruok mag yore pi alwora mar Nam Lolwe kata Lake Victoria South Waterworks Development Agency. Gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, gavana machon ma Migori Okoth Obado kod gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma. Kwa mgajua mamoko manocho romono riwo Edi Kanyanga manyocha omilemo mar tayo board mar weche teko kata nuclear, Jod Bura machon Martin Ogindo, John Pesa, Rose Nyamunga, Nicholas Gumbo kod Sylvans Osele. Mane en jachiwo wach lo obila Charles Owino bende ne oyuoro e romono ma giwinjore mar tiyo kanyakla achiel gi sirikal kendo konyo e jiwo dongruok e gwenge ma Nyanza. Jatend piny opuoyo winjruok ma kamano kendo ka wacho ni en kinde mar loko kitelo ma Nyanza mondo omi omeny mana weche mag dongruok. Jatend piny ne oten kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo kod jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo. Kuram Gajwang en thuolo ma bende wakao yo maromo kuonge chenro maro OIMORE kamano ni sekete kanya kesitegi e wang joi mari miero mar Ramogi TV neno ka ote donjo kanyo bati Uganda golo pachgi e wi weche mopogore ka neno ka luongre kanyo ni en John Wuod Mbolori wacho ni jo Azimio to nigi point wacho ni jogo wacha dieri to en mana negi wacha dier to giparo late.
mane kaka wache kara no ka marojo la Kisumu West Sub County wacho no yo makare kara no embo wacho kanyo ni en Faith Jakich kawuok Gwasi Suba South wacho ni jo Migori go more mokalo kendo ka gibiro yawo sava to wacho ni en bendo odhi wuotho kodgi ka gibiro. Polina Kuku wacho kanyo ni entiere sindo kendo wacho no bet mo soneno chenro maro OIMORE. Antifical Juma wacho ni en bendo mor gi chenro kaka weche chopo negi malere Ramogi TV. To wacho ni piny to tek ndi to wacho ni giwene mana ruoth mago duto. Alisanya mano kanyo lungo ni nyadendi bende makono migawo motegne ye kawacho ni en bende entiere kodwa kendo wacho ni gin kanyo gi Moses Onyango wuono luga kantiere Kisumu kapuonja dala giduto gineno Ramogi TV odhiambo makawuono bati moro marwa nikech ingeni ka jotich weteni oketo wangi kuom gimitimo to nyiso ni nitiere winjruok maber ahinya kendo medo jiwore kama na Liza Karo Serena Nyaburo wacho ni amor kama tiangi we thuolo God is good en kama kaka wacho George kang'iyo gima timore Samburu kod Pokot en gima lit ahinya Nyasaye mondo mi okony jogo jelo kata jelo mano jawer wacho kamano Engineer Bura Wurongo wacho ni Wood County kanga matiyo ema gima tekne ngama ok tito koro winjo nade mano penjo mare ka bati ayie kaka ichuo nondo mar KHRC to gima omako dhoga ni jo ng'anyo ousona kidi siling 20 e daraja Migori kadhi posta Dada benta gai wana nyaseme kodongo mara hivyo majibu usna kidi 20 keto wangi Ramogi TV hizo ndia ngima tek manyaka jomodhi ng'anyo be koro donjo wala ten mar kidi Tabil jumani ni kanyo wacho ni bende intiere kodwa e chendo ni bati ka bende Neno ka Carol Sam kantiere Kabuoch Ramogi TV yo chope yo makaideri kokomo kantiere Kirinyaga Kerugoya Town wacho ni aneno ka ento tire wach mwacho kanyo bati obado Pius kata Pius wacho kanyo ni en bende odwaro mondo okwak jo rawere weche mag telo mathur kaka bende ko bati ka bende nyalo loso twak moro mar rawere mana paro nang nuwuok kan obo loso twak no nikech nitiere twak mathoth ahinya mag rawere Ramogi TV ka kendo wane duond rawere go mano kanyero Purity Agai ngisani mama niluongo ni Dada Benta Agai wana nyaseme kodongo nitiere imbo majimbo kocha ande mano choyo Siungu Beach Bondo Sub County kendo mora ahinya gi Ramogi TV wacho ni kapok oneno Ramogi TV to ko winj maber ahinya kada bed ni ndalo bende osebedo mathoth ahinya Lydia koro wadhi ni yweyo maro mokwongo kuom weche manyien gi sani ka wasingo ni pod wan gi mathoth ahinya ng'ama dwani mondo winj gi kendo bed gi ng'eyo kik dhi mabor waduogo bang' dakika machuok Jopiny mabusia ywak ewi nok mar pi kaluwore kod dok piny mar pi aora Nzoia. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda amako tipo kendo akete mbui kaeto arito oken kayiem ka oyier report mara abiro yudo siling 1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar wananchi reporting e Citizen Digital app kik ibed mana janeno mar wach matuch bede kin joma kwongo lande download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e wananchi reporting kawuono Citizen Digital app en namba 1 e keyo weche manyien Bihano bede otapgi kuom ndalo matin to onge gimoro amora marach motimore ne kata matin.
In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion siling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 085 403 Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Wadhi nyime nyakwaro Ramogi kendo wang'iyo mago motende kod weche mag tuoche. Kamoero ni kedo kod tuo mar nyaldiema pod medo bedo matek e kaunti za 14 ma pacho ka kaluwore gi nok mar jolony mag thieth. Kaka jafom mar Joyito Mondi lero no nyaldiema ne okwongo muoch dwe mar 10 higa mokalo kendo nyaka sani mohewo ji 6,000 osedo tuo no e pacho ka kaunti ma Homa Bay e motelo e gwenge ma Kaluo. Oro kod kwako gwenge mathoth e pacho ka miyo pi nok kendo ganda jo Kenya kedo kod tuoche ma opogore mikelo kod nok mar pi kata tiyo kod pi ma ochido. Tuo mar nyaldiema osebedo ka landore yare higa ma okalo kendo migawo mar thieth osetemo biro kod yore mathoth mag kedo kod tuo ni kuma oriwo chanjo mar nyaldiema. Nyaka tarik 7 dwe mar 3 higa ni, lipot mar migawo mar thieth yango ni ji 6,391 oseyudo tuo mar nyaldiema e pacho kae, ka ji 99 to osewito ngimagi nyaka ne tuo ni muoji tarik 8 dwe mar 10 higa ma okalo. E kwan mar ji 6,000 gi 1,800 gin nyithindo mani piny mar higni 5. Kaunti za 17 nyaka sani osemonj kod nyaldiema. Garissa otelo kod ji mohewo 2,000, Mandera, Nairobi, Tana River, Wajir kaka Luo to Homa Bay ni kod ji 51 e kind mamoko. E kaunti ma Homa Bay, kuonde chung' od bura 2 osebede lai manyime landruok mar nyaldiema, moriwo Homa Bay Town kod Rachunyo South. Homa Bay Town ji 2 osewito ngimagi, ka Rachunyo South to ng'at achiel osewito ngimane nikech tuo mar nyaldiema. Ute thieth mag kaunti sani koro osemi masinde mag timo pim mag kolera ka gitiyo machiegni kod kar pim mar piny owacho ma en National Public Health Laboratories. Nyaka sani, piny owacho mamalo kod tend counties ma nyaldiema oselandore oseketo kenge ma opogore mar kedo kod nyaldiema. Magi oriwo yawo dundu mag minyaga ma odinore kokalo kuom migawo mar pi e kaunti ka kaunti, kunyo kisima mag pi e counties mag Garissa, Wajir kod Tana River. Bende migawo mar thieth ne ochako chenro mar chiwo chanjo mag nyaldiema manigi chanjo 99.2 e counties ma Nairobi, Wajir, Tana River kod Garissa. Chanjo gi pod ichiwo e counties gi ne ji duto chakre nyathi ma jahiga 1. Kata kamano, pod nitie rem kod midhiero maduoko piny okenge mag temo kedo kod midhiero mar nyaldiema e pacho ka. Magi oriwo nok mar lakteche ma olony e kedo kod tuo mar nyaldiema e kaunti za 14, chwalo lipode mag nyaldiema modeko, nok mar omenda mar timo nonro, chwalo jolony kod luwo jotuo mag nyaldiema. Kasani, to koro jopiny duto ikwayo mondo miyo rit ler kumora mora magintie. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamachielo bila e kaunti ma Homa Bay osemako acheje 2 magin moko kuom rawere ma itudo gi wach monjo jofwambo weche mago ochike kaunti no ngeso mokalo. Achiel jogo magin Robert Ouma ma beno ng'ere gi nying mar Oledhi kaka Baga koda Wycliffe Wasonga Ogola ne omaki kawuono kokalo e pedha masani obila dhi godo nyime mar mako acheje ma itudo kod timno. Komanda mar obila e sub county ma Homa Bay Sami Koske oyango meko mag acheje 2 go masani ogeng'ne gi tesendo obila ma Homa Bay ka okone pod gidhi nyime gi luwo ndach acheje mamoko. Jogo makeno ne ratiro mag oganda e kaunti ma Homa Bay okwedo wach monjno ka gikone obila mondo mi okaw okang' mapiyo mar dhi acheje te ma itudo kod monjno. Aher mar kwayo jendewa ni kik wayie ti kodwa e yore mag kelo lweny
kata kelo koko e kindwa nikech wan jogo mong'ere. Ne en wach malit kane wayudo wach chieng' Jumamos ni jo fwambo kod keyo matiyo Homa Bay County ka ne dhi mbele gi shughuli gi mag tich e hotel achiel kaendi miluongo ni Tourist. To jende moko wuok odhi o attack joma ne nie tijgi mane tich magi tiyo 24/7. Ok en gima ber nikech sama watimo timbe machalo kamagi, ng'ama wahinyo no biro dhi osiptal, in be mihinyo no kokawi oteri e serikal ni dwa yal kodi, ibiro ti gi pesa mang'eny ahinya. Tim giri mitimo mondo kelni nweng'o. Dhi monjo ng'ato ok bi miyo ohala, okethonwa nying kaunti, to kaunti ni en kama kijende osebedo katimo tije mabecho kendo gimoro ji. Omiyo wadwaro ni action okaw mondo gino kik nywand nyingo jende duto manie Homa Bay County ka, mondo ng'e joma richo gi joma beyo. Wadhi nyime duol mochung' ne jiwo ratich ji mani kod ng'ol National Council for Persons with Disability opedho ripot mar chal sektano kendo chiwo kenge moko ma nyalo medo konyo e jiwo ratich jogo ma ong'ol. Ripodno bende nyiso ni moko kuom bede migepe mag piny owacho osegoyo okang' e keto tim ratiro mar ji mani gi ng'ol. James Okoth miyo ler mar wachno. Lipot makama biro kalure gi okang' ma piny owacho osekawo kokalo e migepe kod duonde mag piny owacho mar neno ni gichwalo chike madeo oganda modak gi ng'ol kendo keto e tim dwaro mar chike marito ratich ji mani gi ng'ol. Duol ma ochung' ne jiwo ratich ji mani gi ng'ol, National Council for Persons with Disability, osebedo katimo nonro mare kendo golo ripot margi mar hiko omenda 2021 gi 2022. Mainstreaming disability in development agenda is a strategy for achieving equality for persons with disabilities. For us to achieve this, it is important to remove the social, economic, cultural, and environmental barriers. Lipot makama oting'o paro mar chwalo chenro madhi kelo yot e yango kit ng'ol, chwalo kony mowinjore kalure gi kit ng'ol, kendo nywako oganda modak gi ng'ol e weche mag gero ochumi mar piny kokalo e weche tije, somo kod mamoko. We need to ensure that the persons of disability are recognized in all ministries, in all departments, that they are given opportunities, that they are given jobs. Oseyangore ni moko kuom apise mag piny owacho pok ochopo dwaro mar chik mar neno ni joma nigi ng'ol omi thuolo marom gi ji mamoko kendo ratich gi okrochi. Ripodni koro menyo okenge mag medo jiwo bede migepe mag piny owacho mondo one ni ji manigi ng'ol ok oketi tenge. So the president have a passion to make sure that he highlights any mainstream issues to do with persons with disabilities. And that is why he made sure, apart from signing the 47 economic charters, he also signed the Person with Disability Charter. Report no yango ni Kenya kaka achiel kuom pinje ma oketo koke e ogirimiti mag pinje e ratich ji manigi ng'ol pod ni kod midhiero makagi kacha mathiro okenge mag chwalo ratich ji makamago. Midhiero makamago bende oting'o nok mag omenda ni chenro mag siro ji manigi ng'ol kod onge mar jolok wach e yor ranyisi e kind mamoko. James Okoth, Ramogi TV. E kaunti ma Siaya Nyakorom Gajwang' rawere mawuok e kaunti ma Siaya ogolo ng'ur e wi deko mar moko kuom chenro mag dongruok mane ochaki gi gavana machon mar kaunti no Cornel Rasanga. Rowere wacho ni chakre gavana James Orengo ne kawo telo mar kaunti no, moko kuom chenro mane ochak kod Rasanga kaka gedo mag paw tuke ma Siaya kod tesend nyamburko pod ochung'. Kotelnegi gi Stephen Odhiambo, rawerego nonyiso chich margi ni nyalo bet ni ng'ur ma piny. Jatend kaunti no nyalo bet ni rocho moko kuom chenro mag dongruok e kaunti no. Giwacho ni ka onge lokruok moro amora e ndalo 7 mabiro to gibiro bago ng'anyo kendo ok gibi chulo osuru. Wachumi wan kama mokwongo en wadwaro projects manoket na lego usonga mancho goli i budget ka to nose kadh boseket pesgi nyaka los brum betem duto wiye koso kuyi sani ogol pesa i project magero stadium mamano watamre kose kwatamre wawacho ni mondo duoknwa ng'ano pesa mondo stadium rum mondo yud kama nyalo time exercise talent margi usiro kose kusiro wach mara dek mwanyiso James Orengo en ni wadwaro ni stage ma Siaya
stage masiayo ket pesa kuro mondo stage masiayo tiek mondo jowa yudhe kaachiel kod mine yud kama nyalo loki ohala mondo siayo bed maber. Ber kosek ber. Wawacho ni wamiyo wakwayo mokwongo wakwayo James Orengo gavana mamarwa ni mondo oketie kinde gi upiti mare obed maber mondo tich otire ni jopiny kaka ne gisingo. Mano wach mokwongo. Adier kosek adier. Wadhi ne Migori kama ikruok oseketi ma otelo ne romo mara kaunti za 14 manitiere bwore riwruok mara Lake Region Economic Block kata LREB. Romo mabende ibago e kaunti ma Migori ka ochakore odiechieng' makiny. Romono mara 11 gino ni dhi kelo governors 14 kod welo mamoko ma oting'o joket mwandu madhi twak e yore mag kelo dongruok e counties go. Tent counties go okoni romo makamano omiyo giyiere mar chungo ng'anyo mane ochakore kawuono mondo mi ochiw thuolo mar neno ni LREB otimore maonge kod ng'ikruok. Chenro mag summit ni kaka unyalo neno kata kama wachung'e ni dhi maber, wadhi ka watieko kendo wendo osechako donjo. Kata sama wuoye ni nitiere investors mosedonjo ma already rito mondo summit kinyo chakre kiny. Nitie governors 2 mosedonjo, governors modong 12 be donjo kiny godhiambo. Koro waikore maber mondo mi warwak wendwa gikelno ohala aina mopogore opogore mondo mi wasud okang' machielo e kaunti wa Migori ka. Chenro mar summit ni nolos chon. Koro summit ni wadhi go mbele to maandamano be koro luongi to gie sani wan gi jotelo mag bunge la wananchi to gi mag vijende to gi jotelo mag the ODM party ma is the dominant party ma Migori ka. Koro wasebedo pinywa duto te ma wawinjore ni chenro mag summit nikech en gima biro gero jowa kendo biro gero county wa dhi mbele ndalo adek. Korom gajwang wadhi e piny libamba ma Uganda wado ni jolupo 51 mawuok e chula Remba e kar chung'od bura ma Suba North e county ma Homa Bay omaki gi obila mawuok e piny libamba ma Uganda. Koro gikone to we thuolo bang' telo mar arita kwe county ma Homa Bay donjore e wachno. Jolupo gonyo maki giko dira mokalo ni kagidhi nyime gi chenro mag lupe nam lolwe ka yiedhi maromo 17 bende obila ma Uganda ne ong'wano ma otero nyaka e tisendo obila ma lolwe koda Kabale. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilan noyango ni jolupo 51 nowe thuolo kaachiel kod yiedhi 7 mag lupo bang' kanyo gidonje lalruok gi apisas mag arita kwe ma Uganda. Okoni yiedhi mamoko maromo 10 to pod obila ma Uganda omako kendo gidhi nyime gi luwo ndachgi. 51 fishermen from Remba Island had been arrested by Ugandan authorities, and also 17 boats had been impounded. This happened around Lake Victoria waters in the region of Lolwe and Kabale. Upon our coordination and also communication and the normal protocol that we normally use with our colleagues from Uganda, we've been able to secure the release of the 51 fishermen. We have also been informed that 7 boats have also been released. There is also, we still on course with consultations with our counterparts from Uganda, and we hope that in due course we should be able to resolve this matter. Wadhi nyime koro wang'e weche motende kod oro e kinde ma piny ngima pod medo kedo kod midhiero ma okel kod lokruok chal kor lwasi. Kaunti ma Busia bende pod kedo kod nok mar pi ahinya to e aora man Nzoia. Jodak ma Busia wacho ni aora no koro duono kendo makoro chuno mondo moko kuomgi ng'ado tong' nyaka e piny libamba ma Uganda ka gimanyo pi. Judith Mondi Ramogi noluwo wachno kendo omiyowa chal mar kaka weche mag oro chalo e gwenge mag Busia. Ma en aora Nzoia, aora maduong' kar chung'od bura ma Budalangi. Aora ni kata kamano okosebedo ka konyo jopiny kaka dwarore kuom dweche koro. Jamne gi koro ni kod chandruok mar yudo pi kod chiemo
kalore ni aora ni sani duono. Aora ni kinde makoth chue, pong mapigi kel chandruok ne jodak makono. Chal mare sani obugo ji mathoth. Pio duono, kite ni oko kendo kata lo bende nenore. Silvanus Alianda, koni puro rochni ahinya to nikech nok mar pi. Hii kiangazi pia imetuletea jango la njaa kwa wakati huu ambao kumekuwa na hii kiangazi, na sio peke yake. Hapa kwetu pia bado hakuja kuwa na ile pipeline ya maji ya mfereji kutoka kwenye bahari ambayo imesambaa sana. Unasapata kwa wiki 2 mwezi unasapata haupati maji ile safi. Wamama wanasunguka tu na majericans wakienda kuchota maji. Ng'ombe wanakunywa huko chini. Na hayo maji ndio unapata kwa hivi sasa kuna magonjwa ya typhoid yameenea. Kopogoregi aore, kata mana bugni makisima maigoli epi dutotuo, maoko tuo to pini piny mokalo maokrom. Kinde moko giwuotho nyaka nam lolwe ka giyud pi maginyalo konyorego. Chalni okopogore kod kuonde mamoko kaka na Mabale, Makale, kakar yudo pi modong en manachiel, maitiyogo kod oganda mathoth mamoko wuotho nyaka kilomita 5. Umefika hapa saa 10 ya usiku, tunatafuta maji. Watoto wanajitengeneza wenyewe wakienda shule, hata watoto hawapati kinywa ya asubuhi, wanaenda hivyo. Ni kwa sababu mama amerauka kuangalia maji. Hii maji inanyiririka hivi, ni maji kidogo sana. Unakuja unakaa kutoka saa 10 mpaka saa 1, haujapata maji, unarudi kwa boma, hata hujatairisha mzaa nataka kutoka, mzaa na kuuliza, "Wewe mama ulikuwa umeenda wapi?" Tumeenda kutafuta maji. Na hii shida ya maji imetokea kwa sababu ukiangalia hali ya anga, mazingira yote, zamani maji ilikuwa inakaa kwa sababu miti ilikuwa mingi, tulikuwa na miti mikubwa, lakini siku hizi kwa sababu imekatwa yote na kilimo cha miwa kilipokuja, sasa hii maji ikaanza kupungua. Egwenge mateso, jopiny koro ng'ado tong' kendo manyo pi e piny libamba ma Uganda. Na tukitaka maji most sahi tunavuka Uganda, kama ni ya kukunywa ya kutumia yote tunaenda Uganda. Ndio inatusaidia sahi kama wananchi wa Kenya. Umbali iko umbali almost iko na umbali na sisi. Na ndio tunavuka barabara, na hiyo barabara ni hatari kama umetuma watoto, kwa hatari na magari yenye yanapita ya barabara hapo venye nenda speed hivyo. Hiyo mtu atusaidie kwa sababu hiyo maji yenye natoka hapo mostly ni ng'ombe tu ndio inakunywa. Sisi kama wanadamu hatukunywi hiyo maji. Gavana makaunti mabusia Polotuma, koni weche mag pie kaunti no nyalo chendo poni okoketo kenge makare chon. Busia, we have got the lowest tree cover in Kenya at 0.43%. They always say, if you even want to survive, at least to go in 10%. Sisi tuko na 0.43. Nukuta ine. So the ravages of climate change in Busia here are real. And if we don't watch out, it will get worse. Migao mar thieth nyicha onyiso luoro ni nok mar pie pacho kae nyalo medo kwan mar jogo mayudo tuo mar nyaldiema poni ji ok obeda kicha. Judith Omondi, Ramogi TV. Koramoga Juang, mago gin mana moko kuom mago mwafwalo ni koya county zubura kabenya no kanyo kapod oro chando thoth oganda e pacho ka. Kendo aore masubedo ka konyo ji bende koro duono nyiso ni le kachiel koda jopiny bedo gi midhiero motendo gi yudo pi kachiel koda tayo ngimagi mapile pile kata mana e udi. Anka Naftali Oko maruradi wachoni DPP onyalo weyo buch Matiang'i, wachoni okwayo DCI kod DPP mondo kik ti kodgi gi piny owacho kata ng'ata heyo ma okare. Kaita neno ka Wycliffe Woodra wacho kanyo ni en kaka onene ni jopiny inyal pigi kata obedo ni gigolo duondgi. Kaka no paro ni nwawacho wach mar bedo ni jopiny nigi duondgi, kata gima podo paro ni chal ni jopiny pod nitie kama inyal pinggi ma ok nyal winji gi piny owacho. Omosh kantiere Mombasa wacho ni en to sava to nyaka yaw. Kendo wacho no dhi kowo jo Migori wuoth, aneno ka wuodhni kwan mar joma biro Nairobi yaw sava medore bati. Ka wiki bolo kawuok Rusinga wacho ni tarik 10 gaboro
ochako gi tiende nyaka neno chopo magiao saba. Erokamano ahinya Pastor Elizabeth mar Homa Bay, Notaro Full Gospel Glow Church. Wacho ni en bende en kodwa ento kwayo oganda ni kuom kinde duto kata gimoro amora mitimo to giket Nyasaye nyime kendo giket Nyasaye ka gin gi geno ni gik moko biro bedo makare. Kik gibed jok ma chalo gima tekruok gi mariembogi, to giket gik moko duto mitimo e lwet Ruoth Jehova Nyasaye. Min Belinda mar Kisendo wacho ni amor kodu kaka ukelonwa weche manyien ne Ramogi TV. Anarito mana tarik 20 en bende wacho kamano. Erokamano ahinya. Wan warito ng'anyo Migori ka koduogo Kanyamkago mano iluongo ni thuon dhano. Isaya Makoranje Jaruwe Bati gi Lydia aneno maler ahinya kantire ruwe ka gima Haji otimo nomora kabisa, kendo wacho ni ka owito oko bura mane sirkal omako gi Matiang'i nyiso ni nitie kaka jopiny bende nyalo bedo gi geno kuom moko kuom bende migepe mag piny owacho. Pastor George mar Rodi Full Gospel Church bende wacho neno wayo makare nitiere Rodi Kopany kachiel kod Mikache kendo luongo mana Adam Vida ka wacho ni Nyasaye kende mondo mi okony oganda. Pod owuoro mana kaka oro bende medo kelo midhiero ne oganda mopogore e pinyni. Batiana ka bendo Odhiambo Charles mano kanyo wuod Kagano wacho ni sani to en moja Nairobi County oketo mana wang'e Ramogi TV sechegi kae to bende aneno kanyo ka Otis Nyakwar Nyawade wacho ni en bende oneno Ramogi ka en sindo mwalo to tend Kenya Kwanza odich mana gi yako sirikal tich to onge mano pache kae to bende aneno ka oganda medo golo pachi ka Bati ka Odhiambo ka wuok KB wacho ni en gimodhiere ni kare nitie jotelo mane wuoyo marach nikech ne gisechako wuoth gi ng'ado gi dhi kocha mano jotend joluo. Kata kamano wacho ni gidhi adhiya to wacho ni gionge gi kaka ginyaloko kit telo maluo Nyanza. Aya mago pachi gi Nyakwar Mgajwang. Pablo Deira wacho kanyo ni en to penjo gani jotelo mosiko ni agulu ne giyudo nono dongo paro ne gin bene gin e piny owacho mokadho kendo chako wacho ni moro to sani en jaod bura to moro sani en jaod bura kata wacho ni moro be jalup jatend piny Kenya to wacho ni aguche nodong'o no kani kanyo. Oparo ni tije mane gimedo mang'eny ema koro kao omenda kaka miwacho ni CS mabende kore dwa yiergi kae to gi moko mochuo gigo ema pache wacho. Pablo wacho kanyo ni nyalo bedo ni mago ema chamo omenda jo Kenya. En penjo maduong' ahinya ma bende ji penjore ni sama ng'ato ne dar kowuok e telo kata kowuok e dala noluwe kodero te ma ok oweyo kata noyie mondo yude moko matin nikech samoro bende nitiere gik moko mane donjo e dero no. Koro en wach maduong' ahinya pod ji penjore. Nyakwar Ramogi yie mondo okaw yweyo mar 2 gi sani ka oduogo pod an ngima moko weche manyien koting'o mabiro ni. Ji mane oyudora mag counties pod ywak ewi deko mar chudo mage. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Fresh episodes now available on View Sasa. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen ovale onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*404#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Lidia Masura ne koro wadonje motende gi weche maga gima miyo ganda ng'eyo ni to yuto gi lal gen mane iluongo ni ohala. Haya, Nyakorom Gajwang, wayudo ni piny owacho keto winjruok kod piny mar Saudi Arabia mar nyiewo modhi mag nyamburko e yor gowi mabiro kelo fungruok e nyiewo mwanduno kendo igeno ni biro duoko nengo ne piny. Jatend migawo mar teko sitima kod modhi mag nyamburko Davis Chirchir wacho ni okang' ma kamano biro duoko chien pek ma biro kod medruok e teko mar dola. Kenya biro yudo modhi go kowuok kuom kembe adek mag modhi mawuok e pinje mag Arabia kaka kama ka opogore kod yo masani ma inyiewe mwanduno kod dola mar Amerika. Johala mathurka koro biro nyiewe ka gitiyo kod shillings mar piny Kenya. We'll get the product supplied for 6 months. 1 month will mature on the 7th month, the first month. The second month will mature on the 7th month, and therefore we'll continue to have a buffer build-up of 6 months foreign currency, which will not be exiting our economy as is happening today. We will be able to take the depreciation, if any. We do expect to see some value. So, and if there is value, we'll take it to the pump. Because at the moment, if the product is brought and converted at 140, the 20 shillings is all going to the pump. If the product is brought at 130, the value of 10 shillings drop will go to the pump. And therefore, subject to the spread, the interbank spread stability that we are working on, we should be able to see significant benefit going to the pump. Kama chelo kikone tokoro jata tije Manyien mara tenda dho wath ma Mombasa Captain William Ruto odonja yanja pisi kosingo mara bero chenro mag wadhno. Kane gilose wath ma Mombasa nyasi mar rwake apis, jatend riwruok jotich e wath ma Mombasa Simon Sang nojiwo jatelono mondo omi orakre gi midhiero mopogore opogore ma jotich osebedo ka kadhoe. Esechego jakom board mar KPA Benjamin Tayari ne okoni gibiro bedo piny kaka tend wadhno mar ne chenro duto itayo e yo mong'ith. Na maombi ingia vizuri sana, tunaweza kuweka chini kidogo. Hiyo ya management wa Kenya Ports Authority ikiongozwa na Captain Ruto ni kwamba performance lazima iende juu. Kwa hivyo mimi nataka mtupatie nafasi kidogo. Najua mko na hamaki na haraka nyingi, lakini mtupatie nafasi huyo captain na bwana Sang, tutakaa ili tulete maneno mazuri kwenu. Mimi najua mko na matarajio mengi sana. Najua kweli. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, I will never let you down. Lakini lazima tufanye kazi. Mimi my rallying call is performance. Na nyinyi wote mnanijua. Wewe kama si mchapa kazi, wewe ni adui yangu. Osura ne koro ang'eni to wegorak to koro nigi ywak mane Lidia.
Kama tingo Moriso Nyangi winjo kaka goyo mbaka ka chunye lit. Ne winjo ka wuoyo kode saa achiel weche mag rameny piny twak mari kode. Kama no ywak ahinya kalure kod deko ka joma ne okawo mwandu gi moketo oregego to ibando kendo ipeyo gi kuonde mane gikawe hola. Koramga jamo kuom jorak manotimo tije kod kaunti ma Kisumu dhi nyime kod bando chudo margi magiwacho ni okwamo kendo onge gima tend kaunti timo mondo mi ochulgi. Jorak olieko nigi chich ni nitie dewo wang'e chudo ni mar jomoko to idhi nyime kod chulo to thoth mane utiyo kata mana higni 10 mokalo to pok ochul. Gidwaro ni tend county assembly kokalo kuom speaker Elisha Oraro mondo mi odonjre kod wachno kendo osund sirikal governor kata sirikand governor Peter Nyang'nyong'o mondo chulgi. Kata kamano jatend migao mar omenda Jojo Kong to wacho ni gin kod gowi mar bilion 1.7 ka higani kende gisechulo milion 400 ka omedo ni onge omenda magiseyudo kowuok e sirikal mamalo chakre dwe mar 12 achiel nyaka dek. Gimoro mar milion 11 pok ochula up to now. Tika pesa ni tichulo jok moko to gitiyo to but the thing me chulo now is hewa. Mabedo wan gi proof. Mabro nwango kambe matiyo gigi ok tigi tichulo pesa. MCS mane wayiero no kwa yiero MCS mondo dhi otim construction. Ne wayiero MCS mondo ket sirikal tesre. Maka sirikal dhi marach to gitimo ne gi check. To MCS olokore ki dhi manyo tich procurement department to gine medo hagi bet kipiny kanyo giloso list mag tije manie ward gi kako nego migi. Wase saindi higni 5 mokadho. Sani koro kwadi secho enimo. Wabiro secho mana ka offices mag sirikal mwang'eyo gi olor. Kidwa konyo Kisumu adier kaka governor. Time gima Nyarati otimo Kisicha. Ya? Adwa na nuoni. Time gima Nyarati otimo Kisicha. Golnwa list mag projects mose tim for the last 5 years. Ipedhnwa. To jibiro rengo wuok ko office kanyo kadhe moko dhi Uganda, moko dhi Tanzania. Nikech jiro mogaroma e town kagi to file ilose ba to find no ni chule ina record 3 days. Magi gik matimore Kisumu County. Kocha mar Kabras RFC opoyo jotuke kuom luwo puonjne kendo yudo kombe mar Kenya Cup. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Wadonjane kore weche mag tuke kama wang'eyo motendo gi weche mag rugby. Kocha mar Kabras FC kata RFC